opogi kanye. Kopogore gi mano, Piny owacho okwayo jopuonj mondo ne ni penje madongo mag klas 8, klas 12 kod mano mar KPSEA mibiro tim e giko mar higani otim e yo makare. Kogolo siem ni nyathi moro amora koyudi ni okwalo penj tibiro kawnegi okang' mano mar chik. Jagoro mongirore e migawo mar somo Bello Kipsang wacho ni jonyuol osewito geno kod chenro mano mar tayo penje madongo e pacho ka, kaluwore kod kuo mag penj masik timore e kinde mag penj. Kipsang nowacho wechegi odhiambo manyoro kanoromo kod apisas mago mag somo kadho wadh nam chumbi mane skul sekondar ma yawuoyi Mashimo Latewa. Kipsang bende oluwo ni migawo mar somo oseketo kenge madwarore mar neno ni penjgo otim e yo makare. Today we are here to ask ourselves and reflect what have we done in the last 9 months as we end September, and what do we want to do in the next 3 months as we go into examination period. Trust deficit, we must deal with it. So that just like we trust our doctors in their theaters, that they will open you up and they will see you in and you walk out of the hospital, it's the same way that we shall be trusted as teachers, that we can bring an examination, the kids will do the exam, we shall collect it, either mark it ourselves or take it to the next level of mark. So what is it that is making the society not trust us in just making an assessment of what we have been teaching our children, either for the last 8 years, the last 6 years, or the last 4 years? I think we need to ask ourselves as professionals, as teachers, that what changes in that last 1 month? That we have to look for our colleagues in the security sector to hang around so that we can do our exams and so that people will believe that the examination is safe. Nyakwarom gajwango pogre gi weche mag somo